En Radio Ramogi Radio number 1 107.1 FM Kisumu 107.6 Nakuru Prochiko Gabich nukta ngwen Siaya Prochiko Gaboro nukta ngwen Mombasa 99.2 KLY Abiria wange marudi chini Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Cartoon Radio Ramogi Radio Cartoon Ramogi Weche manyien e Radio Ramogi kokelni go kumba mar Coopbank Assurance Intermediary. Machiegni to mokwongo magethol weche mabende waikonegi lak sechegi. Romo mabedo kelo kanyakla jodito moheo 10,000 dhi nyime mano mar sirikande mag loch gwenge e gwengego mag Homa Bay. Komachielo bende ni jatend piny Migosi William Ruto keto koke chik mar pogo omenda ne counties mabende dendo ni County Allocation of Revenue Bill 2025. Bende eni migao masomo dwa kelo lokruok moko mabende geto kelo lokruok manyien ratiro gi thuolo maromre kod nywako ji duto e sekta mar somo. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Jatend piny Migosi William Ruto oyawa yanga romo ma sirikande mag loch gwenge kata Devolution Conference odiochieng' makawuono ni county ma Homa Bay. Romo no mabende dhi nyime e skund yawuoyi ma Homa Bay Boys. Romo no ma oyuore gi jodito ma kwan gi oheo 10,000 ka bende obiro kawo ndalo adek. Kamae kaka romo no dhi nyime e gwengego mag Homa Bay. Seated, I saw our majority leader and speaker in the crowd there. Honorable Speaker of the County Assembly of Homa Bay, Polika Pokombo, and Honorable Majority Leader Ogindo Tipo. Your Excellency, it is my profound honor to welcome you to the Lake County of Homa Bay, the county of endless potential. We are privileged to host the 9th Devolution Conference 2025, a vibrant platform for innovation and measuring progress for devolution in Kenya. In line with the theme of the conference, for the people, for prosperity, we sincerely thank the Council of Governors, my colleague governors, for the opportunity to host DevCon 2025. It was not an easy decision, but we thank you for believing in Homa Bay, despite the fact that we might have been considered one of the counties that may be too small to host. We thank you for the vote of confidence. Your Excellency, allow me at this very early opportunity to thank you immensely for your partnership in transforming Homa Bay County to make it a county that could be considered to host this conference. As Senator Kajwang has correctly pointed out, a lot of the transformation in this county has happened in the last 3 years. Your Excellency, when you first visited Homa Bay on 16th, on an official development tour on 16th of January 2023, 3/4 of the development that we are seeing in Homa Bay County was not here. Your Excellency, at that point in time, there was no broad-based government, there was no partnership. I was an opposition governor, you were the President of the Republic of Kenya, but you made it clear to the people of Homa Bay that you had no intention of leaving. Manokanyo Governor Wanga, Governor mar County ma Homa Bay, kama bende hodhi nyime kod golo twak mare e romono mar sirikane mag loch gwenge e county no ma Homa Bay. Wadwani mondo watudre kod lipota marwa Alia Beach mabende nitiere gwengego mag Homa Bay mondo miyo nyiswae mano mabende dhi nyime gi e kindeni. Machiegni Ali mondo nyiswa ni ng'oma timre e county no ma Homa Bay gi sani. Roda sagisani anyalo wachire twak ni in Kenya yuore Maria wayanga romo mar counties ma romo pochi makono bagi county no be kandi kero counties pangwen kod abiriyo mar piny Kenya ochokore mo be kandi Kenya okenge ma loch mar kogwe
nakane chak loch mar koro gwenge gario kod 13. Waneno ka jotelo mathoth oseloso ka sani endi machiwo twak mare en gavana mar kaunti ma Homa Bay ka ne wabendo pako mokalo jatend piny Kenya William Ruto moko ne osebedo gi paro kata osebedo gi dwaro makare mar loko ngima jodak e kaunti ma Homa Bay kandi kaluwore kod chenro mag dongruok mopogore ma sirikande osebedo ka timo e kaunti ma Homa Bay kandi kuom higa adek nyaka ne okawo telo mar piny Kenya yiero mag 2022 ka okoni sirikand kaunti bende oikore mar tiyo kanyakla gi sirikal mamalo ni chenro mag dongruok mopogore bende odonjo e kaunti kandi. Roda seneta ma Homa Bay kandi Moses Kajwang' bende oloso chien kandi kokoni sirikende mokalo chien nosebedo ka ojwang'o gwenge mag kandi kachal parni samone ugigo kama bayo mana nyalo wuke gwenge makalu kandi ko wacho ni mana sirikal mar Kenya Kwanza motelo ko jatend piny William Ruto ema oseneno ka gwenge mag Nyanza Luo Nyanza kandi ni kod teko mar bedo counties ma nyalo kelo weche mag dongruok koponi oti kanyakla gi sirikande ma counties mondo mi dongruok odhi nyime ka okoni Homa Bay County kod county mamoko e gwenge makalu kama tin county ma Kisumu mano ma Migori kaachiel kod teko mar bedo ongala manyime weche mag dongruok ma ok onego bed ni kwedo kano osebedo katimore chien e sirikande mokalo. Gisani endi warito twak achiel mar jatend piny Kenya William Ruto biro golo koyawo bende ayanga romo mar governors ma romo mar tony loch gwenge ka odiochieng' ma kawuono biro golo twak ni to sirikande okenge mage ma sirikal mar Kenya Kwanza oseketo mar konyo sirikande ma kaunti e weche mag dongruok kaachiel kod ng'iyo ni to bang' maendi en ang'o ma koro gidwa keto kee maneno ni sirikande ma kaunti dongruok makare maneno ni weche ma dongruok odhi makare. Kopore kod mano be waneno ka jakom malose e lo riwruok mar county assemblies ma pacho kaendi kolose wi county assemblies 47 oywak ne jatend piny koyie to mondo mi ochuoge okete omenda mar wards ma MCS nyalo tiyo godo e dongo wards ma giwuoke ka wacho ni ojor bura ne kod CDF ma gitiyo godo women rep ne gap ma gitiyo go governors bende ga locations ma to mana jor bura kende mag assembly kata MCS kende ema onge gi location mora mora kata onge omenda mora mora ma ginyalo tiyo go e dongo wards ma giwuoke. Koro gichugi thuolo no mar kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi kaka en gi kaka yor chiwo mich ne MCS e kinde devolution mar committee mo county ma Homa Bay kandi oketi okenge maneno ni MCS bende oyudo omenda madongo wards magi mabende nyalo tiyo go bogi keto mana pachgi kuom omenda mawuok e sirikand counties magintiere. Koro magi moko kuom weche mosewuok to sani pod waketo wang'wa ni to en ang'o kata ote mane ma jatend piny Kenya William Ruto biro chiwo e kinde ma koro biro yawo ayanga romo mar loch mar koro gwenge mar 9 ma obagi e kinde ma kandi roda. Erokamano nyali abich kuom lipot machalo kamano to wageno ni nyime kanyo bende ibiro nyiso wae ni jopiny ma Homa Bay kanyakla kod gwenge go mag Nyanza ni kod paro mane kata dwaro mane mabende gigeno yudo e kinde ni mabende romo no nitiere gwenge go mag Homa Bay. Erokamano. Mano kanyo ali abicha kantiere gwenge go mag Homa Bay kama bende romo no mar sirikande mag loch gwenge dhi nyime kata devolution conference dhi nyime gi kinde ni ka igeno ni jatend piny bende koro dhi yawe ayanga nikech jatend piny gi sani nitiere e romo no kendo gi sani governor mar county Homa Bay ema bende dhi nyime kod golo twak mare. Komachielo en jatend piny Migosi William Ruto keto koke chik mar pogo omenda ni counties mabende dendo ni County Allocation of Revenue Bill 2025 kachiel kod chik mabende chiwo thuolo ne od bura mag counties kata county assemblies mondo mi ochung' kar kendgi e weche mag omenda kata mondo ta omenda magi giwegi. Chik no mabende dendo ni County Public Finance Laws Amendment Bill ebo chik machiwo thuolo ne county assemblies mondo mi ta omenda gi giwegi. Clerks mag od bura go ema koro biro neno ni omenda go otigodo e yo makare. Counties koro biro yudo omenda maromo shillings bilion 415 mago counties duto mabende nitiere pacho kae. Mano hiko omenda ka hiko omenda gibiro yudo omenda maromo shillings bilion 415 mano mabende ni malo ne omenda mabende ne giyudo hiko omenda mar 2023 2024 manen bilion 387.4.
Bende kolure kod wach machalo kamano kata kolure kod chik ma bende jatend piny no kete koke. Jatend piny koropo kuom keto koke chik ma bende chiwo thuolo ne od bura mag counties mondo mi ochung kar kendgi e wechego mag omenda kendo koro giborito omenda mawuok kuom governors. Jalonye weche mag omenda Hesbon Omolo ma bende en jakanyo e katiegruok ma Institute of Certified Public Accountants of Kenya wacho ni governors osebedo kadeko ahinya e chwalo omenda ne od burago, gino ma bende oserocho chik mar county assemblies chung kar kendgi e weche mag omenda. Ne oloso e yo machalo kamae. Agruok e Kenya ka nikech county assemblies osebed ka sakasa kadwaro mondo mi giyud omenda mondo gitago chenro magi to nyaka gidhi gigo chong gi ne governors magwagi. Mae ndio osemiyo e kinde mar higni 12 mag devolution gi ripode mokalo 1128 mosegol ne county assembly executive atamalo 2 kende mabeyo. Tiende ni ripode maromo 1128 matine 20 kende maler. Mano nyiso ni wasebedo gi dwanyruok e yorito mwandu mag piny. Chik mokadh sani kendo ma kero go koke okinyi ma kawuono e dala mar Homa Bay town nyiso ni koro assembly kosekalo budget to pesa ne biro ne direct ma ok odhi chomo ir governor gi county executive mondo migine magine sama gimiyo gi kaka gidwaro. Omiyo en morna ni chik ni kako kadhe ni dhi miyo counties wagi koro bedo gi teko kendo bedo gi ratiro mar nono kaka county executive tiyo gi mwandu mar jopiny momigi. Ma dhi miyo gimilo na accountability kata tiyo gi mwandu yo makare bedo maber. Omiyo en morna ahinya ka pen chik ni okalo. Kawadonjo wechego mag somo en migawo mar somo dwa kelo lokruok moko ma bende geto kelo lokruok manyien, ratiro gi thuolo maromre kod nywako ji duto e sekta mar somo. Elo jatend migawo mar somo Julius Migosa, director mar weche somo Ann Gashoya olero ni thoth skunde mag nasari kale midhiero mar nok mar jopuonj emomiyo thoth jopuonjre ok yud chenro mag somo e yo makare. Bende olero ni migawo no biro neno japuonjre ka japuonjre yudo thuolo e skundego mag senior ka bende wacho ni jopuonjre ma bende ni kod pek mar omenda kata pek mar chulo school fees. Gashoya wacho ni migawo no biro chwalo negi sir kamae en yo mar neno ni jopuonjre duto oyudo thuolo mag somo. Dwaro koro bende nitiere mar keto maine sekta mar somo e pacho kae kaka yo mar neno ni jopuonjre oyudo somo mar rang'inyne ni malo. Magi owachi e kinde romo ma bende no kelo kanyakla jodito e sekta mar somo ka bende ne gitwak e wi midhiero mokwako sekta mar somo. Korka kore jambetre Amin Mauji ma bende wacho ni thoth jopuonjre kale midhiero mar mathoth gino ma bende osemono gi bedo kod thuolo mar yudo chenro mag somo e yo makare. Kakoro kwa jodito e sekta no mar somo mondo mi oti kanyakla neno ni giyudo yo mar tieko midhiero mokwako sekta mar somo. Komachielo bende ni jopuonj mag mbalariany ma Moi ochiwo milome mandala 7 mar biro bago ng'anyo bang' mbalariany no rem chopo winjruok mar meto mar osara e kind ng'ur mamoko. Jagoro mar riwruok mar Wasu Constantine Opio owacho ni jokanyo duto mag riwruogne mbalariany ma Moi biro bago ng'anyo tarik 20 dweni kaponi mbalariany no biro rem keto e winjruok keto e tim winjruok ma bende ne gikete kogno. Bende giwacho ni gidwaro ni mondo medgi osara e kind dwaro mamoko. Wadonji wechego mag siasa kama wayudo ni duond bura mar DAP Kenya osingo kao kom mar kar chung'o bura ma Ugunja e yiero madundo mabende chano bage giko dwe mar 11 higani kendo gikwayo jodak makono mondo mi osir gi lwedo. Kokalo kuom jatend duond bura no Migosi Eugene Wamalwa olero ni duond bura no mar DAP Kenya dhi nyime gi keto ikruok mar neno ni giyudo loch e thoth kombe e yiero madundo mabende birogo. Korka kore jalar kom ma Ugunja kod otiko ma DAP Kenya Migosi Chris Budo osingo kelo lokruok manimba tok yudo komno e yiero maduol mar IEBC ochano bago tarik 27 mar dwe mar 11 higani. The battle that is coming up in Malava, DAP Kenya, is going to become your Waterloo. Tunafuraha sana. We're going to fight to win seats in Malava, in Huisero, all the way to Ugunja. We have the Honorable Chris Budo is here, our candidate in Ugunja. Jo Ugunja wacho ni sani giyiero dhano, ok giyier party. Gidhi yiero dhano matiyo negi. Ma gik moko 4 motegno. Namba 1 en golo dhier. Namba 2 jo Ugunja dwaro kaka ginyadhi osiptal. Namba 3 wach mar skul.
Namba 4, ojende ma Ugunja onge tich. Mano e kaka agenda ma wadhigo. To be Ugunja wang'iyo, wadwaro ng'ama thuon, ng'ama nyachung' wach e bunge. Ok wadwar ng'at makayo dhoge. Ugunja, telo ma Ugunja, telo mar Luo. Ok en telo mimiyo ng'a ngoro. Ok wadwa ng'ama ngoro. Wadwaro ng'ama thuon. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo jopur mag bel e kaunti ma Migori ogolo ywak ewi nengo bel mosiko kalokore kinde ka kinde ka koro gikwayo sirikal mondo mi odonjre wachno. Kotelnegi kod japur wadgi Elkana Jowi negiwacho ni kembe mabende osebedo kachiwo raka ne jopur mag bel e gwenge makono osebedo kaduoko piny nengo bel, gino mabende koro kelo negi hinyruok mathoth mokalo e yuto maggi. Once the sorghum is ready, you find that the price of sorghum that the farmers were told at the beginning of the season, which is 45 shillings, the price they sold at last season, immediately drops to 40. This has happened this season. So you find that the farmers were expecting 4,500 for a bag of 100 kilos, but now they are selling at 4,000 shillings. It is unfortunate that these are contracted farmers, and the price should be stabilized so that the farmers can project their businesses. Jowi owacho ni nengo mag bel go konego beni lokore kinde ka kinde kalure ni mano koro osekelo chochni e wechego mag ohala ne jopur mag bel. Ka koro gikwayo sirikal mondo mi odonjre wachno kendo neno ni nengo bel ok olokore. Without prior notification to the farmers, without consultation, without negotiation. These are some of the challenges we are facing in sorghum cultivation. But now, if the market is not stable, it is really taking us back in sorghum cultivation. We have made serious strides in sorghum cultivation in Migori, and I'm requesting the Ministry of Agriculture, Migori County, to look into this matter and have a sit down with EABL. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni jodak mar kar thidhna Mayala kata Yala Swamp koro nigi geno kendo tok lendo mabende nchani ogol kod jaket mwandu mano ma Dominion Farms Limited ni koro gibrodo kendo chako tich ka thidhna no Mayala. Mai en bang jatenda wuon Dominion Farms mano Calvin Bagas ne otimo romo kod jodak makono kanyakla kod gavana mar kaunti ma Siaya kama bende gisingo ni gibrodok kendo mar chako tich kendo kathidhna no Mayala. Koke kaunti ma Siaya, George Amulo miyo waler mathoth ewi wachni. Jaket mwandu mawuon kambi mar Dominion Farms Limited Nairobi Migosi Calvin Burgess masani ni e pacho kae kendo sebedo katimo rombe mopogore opogore gi jogweng nyaka kod tend county ma Siaya motelo ne duogo chako tich ayanga e thidhia Mayala kuno. Olando ni odwa duogo chiero chenro mege pur mane otimo e otodo Mayala kuno kapok ne owuok higni 5 mokalo, komedo ni mae en koluwore gi kwayo ma osebedo ka oyudo kowuok kuom jopiny. Community came to me and said, Calvin, we want you back here. The community leaders started pressing really hard. Come. The local people have been trying to get me back here forever. So, if all goes fast, then I will be here and we'll start the rebuilding process again. My lease is still valid. Migosi Calvin Burgess mano wuoyo gi jofwamb weche bang' romo mano bedo godo gi gavana ma Siaya James Orengo oywak ni kambi mane odong' katiyo e todo Mayala kuno osebedo katiyo marach kendo koro dwaro ni ochier chenro mege pur e otodo Mayala kuno. It has been utterly destroyed. Okay, the dikes have broken 5 times. They never maintained them. The river is down to being half the size it should be. It is full of garbage. Brush has fallen in. It is a disaster. The destruction is unbelievable, and it will take everything I've got to pull this thing back together. Ka ofulo chenro ma en godo mar biro chiero puro chele, pith rech to kod pur niang' mane gitimo chon to ne oduogo chung. Rice, tilapia, maize, hybrid maize seed, sugar cane, everything we did before will be back. Plus things like ethanol, everything's coming back. And the school will be coming back. Furthermore, we are going to develop many, many more jobs. If we make 2 billion shillings, 2 billion shillings goes back to the community. Jaket mwandu no oywak ni e kinde ma yande no onge ne gilalo mwandu manengo ne chiegni siling bilion 2.6 kata kamano singo gero kambi mar niang' manyien e thidhia Mayala kuno mondo mi okonye chugo thuolo mag tije gwenge go. What we've lost now is we've lost massive amounts of crop. Equipment has been taken all over the place. There was probably $20 million worth of equipment, whatever that is in shillings. I think it's like 2.6 billion or something like that was stolen. But
To help things along, I've already contracted for a new mill. Duok kambi mar Dominion nenore ni chakruok giko mar kambi Lake Agro Toda Mayala kuno ni mar gisebedo ka gitiyo e bwo winjruok mar higni 25 mane omi kambi Dominion. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gilipot ma George Amolo ne mabendo kelo wae giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi elakseche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Jatend piny migosi William Ruto yawa yanga romo ma sirikande mag loch gwenge kata devolution conference mabende dhi nyime kaunti no ma Homa Bay. Komachielo bende jatend piny migosi William Ruto keto koke chik mar pogo omenda ne counties mabende dendo ni County Allocation of Revenue Bill 2025. Migawo masomo dwa kelo lokruok moko mabende geto kelo lokruok manyien ratiro gi thuolo maromre kod nywako ji duto te sekta mar somo. Watude koromo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi, mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Tolona mar bede studio serumo kata rumo kikisudi wawe yelodo mabeyo sana Lwet Kasuku Rafael Wodi Nyachula odhi taye chenro mar